Nyalo bedo ni data mikao ni en gimoro ma kelo ne jok moko yuto e miyo gichiwo omenda machalo kama. Koso Alex, e kinde ma ineno ka en nonro mane ma ng'ato nyalo yudo e wang'i ka intie go kar kacha ka ikawe kata ma ichiwo, nikech ng'ato penjo ni ne en e mbalariany, ne wan kaka udaro were juma mokalo kendo giwacho ni wan wasengoro wang'wa e gini ka an e mbalariany nyaka ma koro giwuok ma koro gintiere oko. Tiende nang'o ka ineno ka nonro ma kamagi ka nyalo bedo ni iusogi tiusogi e nengo mane, to bende sirkal nigi kod ng'eyo ni gik ma kamagi oseyudo katimore? Koro kambi mar worldcoin en kambi makao biometric data kata nonro mag del machalo wang', machalo lwedo, ma bende sani wasebedo kwa tiyo godo mang'eny. Kawuono simbi nyalo ingi biometric authentication minyalo keto lweti yawo godo simbi. To kata sani kidhi ATM nitiere masinde machal kamano minyalo tiyo godo gi biometric data. Koro worldcoin en kambi bende ma otiyo gi gibiluongo ni omenda mag mbui gi. Koro gima ne gitimo, ne gidwa ni gikawo nonro gi mondo ka gichako uso ni omenda gi matiyo mbui, inyalo tiyo gi biometric data ni no mondo i access coin gi no or omenda mantiere e mbui. Koro mane plan mane gin godo. To bende e samo ntiere godo ni nitiere gimiluongo ni big data. To big data ni en gima duong' kabisa nikech ji kawo nonro to uso ne jomoko. Nikech koro an gi nonro mari anyalo kawo to uso ne ng'at machielo to otiyo godo kata mane e weche mag uso gi. To gigi bende jowa ong'eyo Alex, nikech kipenjo ni nonro mara ero koro kacha sedo kanyo ni ero anto an nyinga Cleophas Kisumu Kanyakwar dala wa Nyalenda. Gigi duto koro kiseng'eyo mi uso ne ng'ato itiyo kodgi e pinje maoko koso ka gin mitiyo godo e piny ka, nikech wacho ni data ni bende kama entiere onego bed ni itiyo kode kata ka en local mano kama entiere ka e piny Kenya mondo mi okel ne dongruok moro. Kinya ti kode mondo mi olose achiedh nade moro mosebedo ka nitie, kinya ti kode e yo moro makare. Bende jok makawe mana kuom ranyisi kata jok ma use gi kata jok ma nyiepo ginyiewe gi nia machalo nade? Nia en achiel ema na uso mana mondo mi oyud pesa, mondo giyud pesa. Mane momiyo sani wawacho ni data is the new oil. Mane mo makoro itiyo godo sani mondo ji oti godo e uso. Omiyo jo worldcoin nobiro nikech ging'eyo ni ka gikawo nonro gi ginyalo kata uso ne jo Kenya, nikech jo Kenya poko okawo exercise machal kama nikech nodhi bedo matek, momiyo ne giketo pesa mondo gilup godo ji, gikawo godo ji. Ochalo nias, ikelo ni pesa to ini iuso nonro mari. Koro nonro gi kosekaw sani kata mana agencies mag marketing gikawo data ni to giuso ne ji. Omiyo en mana gir uso to lakini kaka koro worldcoin chal ni gidwa uso omenda gi mar mbui mar worldcoin no. Emomiyo ne gikawo nonro gi mondo gisego jopiny. Mane gima ne gidwa timo. To lakini kaka ne procedure manotigo noken procedure ma the right one. Noken makare. Makare ni en mane gigi duto ka montie ka en ang'o duogo mondo ang'e duog penjo makamano.